Kawadhi nyime weche matimo Lolwe counties makalwe county ma Kisumu en Gavana ma Kisumu county Engiria Nyong'O kwedo mokalo weche mabende osebedi ka ilieko ni obiro medo muko ute kanyakla kod kuonde ohala e bomano ero ma Kisumu poni obiro yiere kaka Gavana ma Kisumu kende tielo mar ariyo. Ngire Nyong'o yango ni jogo eko malando weche makamago eko gin achudhe mabende noyako lope mag sirikal kendo gin kod paro mar gwenyo pach oganda modaka kendo loko ohala kata loko ohala e bomano ero ma Kisumu. Ngire Nyong'o mabende loso e kinde mane oyawo ayanga kata nolando ayanga manifesto mare ne oganda jo county ma Kisumu bende osingo mar dhi nyime kod keto lope mathoth e gwenge go eko mag Nyando, Kisumu East, Muoroni, Nyakach, Kisumu West kod Seme e tich mondo yuto omede ne jodaka ma e gwenge go eko. Bende osingo mar bero kuonde thieth kaachiel kod jiwo jothieth e yore go eko mag osara kaachiel kod keto gige thieth manyasani e ute thieth manitiere sub county Sabirio mayudore county ma Kisumu. Mine this morning is to go through and present to you my manifesto for the second term, for which I'm requesting you for vote. That constitution, as you could read it, established for the first time in our history, much more profoundly than in 1963, two levels of government, national and county, with substantial responsibilities to transform the lives of our people. In our county and in county governments as a whole, according to our constitution, the constitution gives us tremendous responsibilities over health, education, agriculture, water, roads, environment, and habitat. By habitat, I mean where we live and how we live. But there's much more important to think of habitat, especially when you live in closely built environment called urban areas of cities, because that is where the challenge for humankind is writ large. So the responsibility that we have been given as county government of undertaking and looking after family, primary and community health is very fundamental in the delivery of healthcare. It is the foundation of healthcare delivery. And so we think in Kisumu County that investing in primary healthcare, especially community health workers, not just in terms of their salaries, but in terms of what they know, the services they deliver, and the facilities in which they deliver those services, that is the foundation of a successful healthcare system. And so we must invest effectively in our dispensaries and health centers, family health and community health, preventive health, spend on it. Nitie jomoko mathembe town ka kata Kisumu County in general madagni to digni to ngur. Ngur ni nabiro daroji, kumabiro daroji ake kuma gigole gino. To yiro ne gine joma ose kaulupe mang'eny town ka iri. Kata Nairobi areas. To jogo kidwaro ni mondi iloki ohandi moro to gimimi kaka rent en gima lich ahinya. Omiyo gin joma loko ohala gi kia mar ji kendo gi loko ohala gi dhier mar ji. Gin ema dwa nagol gi oko mondo jopiny obed gi thuolo mar timo ohala e yo maber ma ginyalo yude gimoro ka gitimo ohala. Kar chulo rent maduong' ni ng'at moro mowacho ni ma kare to kipenye to karatas ma en go kari ben nyiswa to kodwa nyisi en mokwongo riembi mokwongo. In fact jogo ma riembo ga ji moingo kata gima giwacho sirikal biro timo.